Pacho ka George Bati. Lydia, en adieri makende ni migawo mar arita bende koro ogolo lipot margi manyiso kethruok moseneno kaluwore kod ng'anyo manyicha nobagi e pacho ka kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Migawo mar arita olero midhiero kod okenge ma koro sirikal oketo mar geng'o kethruok mamoko ma dipo ni nyalo timore kendo e kinde mabiro nyakwar Ramogi. Ka wang'iyo mago, giketo kwan mag lal ma gikone giseyudo kaka migawo kotenore kod weche mag arita kwe gi yore mag ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime pacho ka. Omiyo adani mondo mi anyisi moko kuom okenge ma giwacho ni giseketo kod midhiero ma giyudo kaka migawo mar arita kotenore kod weche mag ng'anyo nyakwar Ramogi. Lipot mogol kod migawo mar arita yango kama. Giwacho ni kwan mag obila manyicha nohiny e kinde mag ng'anyo gin 305. Obila mane owito ngimane e thuolono mar ng'anyo en obila achiel, ka nyamburko mag obila ma okethi kwan giromo 158. Ma kaluwore kod lipot mogol gi migawo mar arita ma pacho ka nyakwar Ramogi. Kopogore kod wach mar hinyruok mar obila, tho mar obila kanyakla kod kethruok mag nyamburko mag obila e kinde mag ng'anyo, migawo mar arita bende ogolo lipot mayango ni tesend obila mane owang' kata okethi gin 9. Nyiso ni nitiere tesend obila mane otia e mach kaachiel kod moko ma bende ne jopiny mane nikod mahu e kinde mag ng'anyo noringo mi odhi oketho. Kwan margi gin 9. Dukni kod kuonde mag ohala ma okethi e kinde mag ng'anyo romo 850. Ka udi mamoko ma bende nokethi mopogore kod dukni mag ohala nyalo bedo ni gin kuonde ma ji odakie kata kuonde mamoko bende mane jong'anyo nyalo chope gin 199. Lipot mar migawo mar arita bende omedo dhi nyime kanyiso lal gi midhiero ma giyudo e kinde mag ng'anyo. Giwacho ni mwandu makawo omenda bilionde buora ne okethi. Mwandu gi iwacho ni gin mwandu mag jopiny. Joma koni ne oroch ratichgi kendo bende ne omagi mwandu gi. Nitiere jogo manogo lipot gin ji 156 ma koni joma ne opondo ei jong'anyo kata kane gin jomaundu moko ne rokogi ahinya jogo mane wuok e tich seche mag odhiambo kendo ne mayogi mwandugi kendo chocho ratichgi. Ratiro achiel kuomgi en mar wuoth maonge ng'ama openji ni tia kanye idhi kanye ma jogo wacho ni ne okethi. Kasto apeyni mane odin e kinde mag ng'anyo maonge ng'ato ang'ata mane nyalo kalo kata kopo ni ng'ato ne nyalo kalo to ne en kod pek e kalo e kinde mag ng'anyo gin apeyni maromo 69. Migawo mar arita odhi nyime gi golo lipot nyakwar Ramogi. Giyango bende okenge ma giketo kaka migawo e kinde ma dipo ka samoro oluong ng'anyo machielo e pacho ka. Onyalo bedo ni ok en ng'anyo mar Azimio. Nyaka gie sani kotenore kod wach mar ng'anyo mane otim, migawo mar arita ogolo wach ni okwach kich nono lipode ni ji moko ma ok gin obila ne tiyo kod bunde kuom oganda. Par ni jokedo ne ratiro mag oganda osebedo ka ywak ni nitie kaka obila notiyo kod teko mathoth mokalo kiew kendo tiyo kod magina aching' ka ihimo godo jogo manoyuoro e ng'anyo ma okelo hinyruok, adhonde, rem, tur mag fuoni moko mag del kaachiel kod thoe bende. Omiyo migawo mar arita koni obila sani koro timo nonro ahinya obila mag okwach kich mar nono lipode ni nitiere jomoko matiyo kod bunde to ok gin obila kuom jong'anyo. Bende migawo mar arita wacho ni lal moseneno chuno mondo koro oket okenge mag geng'o midhiero moro amora manyalo biro kotenore kod ng'anyo ma oting'o kod ka keto chike mager makumo ng'anyo manyalo bedo gi tulo e pacho ka. Mano lipot mowuok kuom migawo mar arita. Nitiere koro kwayo ma migawo mar arita ni godo. Onyiso oganda jo Kenya ni ting' maduong' ma jopiny nigo, ting' maduong' ma sirikal nigo, ting' maduong' ma ng'ato ang'ata nigo e piny Kenya en jiwo kwe. To bende giwacho ni jo Kenya madewo chik mondo koro ochwal ng'ur margi kokalo e lai ma chike opuodho ni kik gibed gi yo moro amora machielo manyalo bet ni opogore kod mago moketi e chik nyakwar Ramogi e kinde ma gichwalo ng'ur margi. Magi gin okenge moyangi kaachiel kod kwayo gi nonro gi lipot ma ogol kotenore kod weche mag midhiero manomako oganda ahinya to migawo mar arita kaachiel kod apisa mage to kod oganda jo Kenya mamoko e kinde mag ng'anyo manyicho luonge pacho ka kod Azimio la Umoja One Kenya ahinya to ng'anyo manotimore tich adek, tich ang'wen gi tich abich mar juma mokalo. Koro Mogajwang' mano bende biro seche bende koro oganda osebedo ka ywak ne obila George Bati. Gisebedo ka gichwalo ywak maggi giwacho ni obila tiyo gi teko mathoth. Kaeto bende koro piny owacho bende koro ogolo ripot manyiso ni kare nitie kaka jopiny bende ne tiyo gi teko mathoth kuom obila. Giyango ni kata obedo ni ywak ni obila to nitiere obila bende ma samoro noyudo hinyruok e lwet jopiny. Ma sirikal bende wacho ni obila gi bende gin jo Kenya ma kopo ni nitiere gimoro mohinyogi to piny Kenya nyalo bedo kod